Erokamano ahinya. Geno mara ni skunde sekondar kata mana skunde mag primary kaunti ma Migori Mr. Mbogo bende pok oseyudore timbe maket kod mani ma bende koro migawo mochung' ne weche mag somo bende osedonjo. Ang'e ni skunde mag sekondar mantiere kaunti ma Migori Oruba noywak kacha kaluwore kod duoko mar penj gi kinde mamoko. Keni ni paro mane ma dichiw kaluwore kod jonyuol neno kanyo nyaka jopuonjre ma bende koro wuok oko ka seyo jotende jopuonje e skunde ma bende gintiere. Mokwongo adwa wacho ni gimane otimore Western cha it's a crime. Mondo nyathi osom odonje form 1 mochope form 4, janyuol ne onego beni oseng'eyo ni nyathina ni nyalo yudo kama, nikech after every term which is 3 months, nyathi dok dala gi report. Koro ka gima kama nyalo timore e penj mar form 4, wa expect ni nonego beni kata ka gine form 3 to jonyuol nose kata go koko. Koro rito ma penj mar form 4 wuogi koka udwa dhi golo headmaster macha en richo. King'iyo kaka ne gino timore, thoth joka gin jo boda boda gi mana idlers, ok gichal parents mag nyithindo mane skul. Omiyo en gima sirikal onego donje kendo omany joma ne otimo tim kamano. One problem en ni sama nyathi donjo skul, samoro odonjo gi marks machuok matin, kendo janyuol ywagore ni yawa japuonj konyna konya nyathini. To ka koro chopo form 4 to dwa mondo koro nyathi oyud A, to piny kucho samoro ne ok oyudo luwore gi ability ma nyathine nigo. Omiyo by the time ma nyathi ochopo form 4 to onego bed ni janyuol oseng'eyo ni nyathina ni nyalo timo kama, koko ma kama ka ok onego bedi. Omiyo gicha kaka chairman awacho wa condemn seriously. Erokamano ahinya. Ipenja wach mar jo Oruba. Nyithi Oruba bene ores issue ma is very credible. Ne wayie kodgi nikech giwacho kaka ne gitimo penj, kaka gisebedo ka kitimo, koro penj obwogogi. Ma wane wawuoyo kodgi mwanyiso jotelo mondo ong'e ane wachgi no ka wach moro nyalo bede. Migori to osebedo kod kwe ma weche ma kamago matek ma jonyuol donjo skunde pok waneno. Erokamano ahinya Mr. Mbogo. Nyakorom ga jwang' odong'